Kapurwan mane gwenge mag Garissa ni board ma ochung' ne riwruoge ma ok mag piny owacho dwaro mondo riwruogego matiyo e kaunti mag Garissa oket ayanga chenro mag tijegi. Jatend board no Joseph Mutemi olero ni moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho lieko ni chiwo lipode mopogore kod chenro magi timo e gwenge mag Garissa. Riwruogego bende ketore ni chiwo kony ne jodak makalo e midhiero mopogore opogore kinde ni maoro pod okwako gwengego kata obedo ni gionge chenro ma kamago. Wachore ni onge kata mana pisi alwora ma Garissa, gino ma omiyo koro idwaro ne riwruoge duto oket ayanga chenro ma gichwalo e gwenge mag Garissa kod kuonde ma gitie kaka nonro mag jodak ma gisekonyo. Bring your returns, that is annual returns. Give us your location where you are operating from, so that we can make a point of coming to you and see whatever you are doing. We want to request them to gear their programs towards saving livelihoods. The area is facing a serious drought. People's livelihoods are in danger. It's almost a disaster stage. Man, supervise, account, audit all the NGOs in terms of staff recruitment, in terms of finances from donors. If they can't do that job, then we